Nairobi. Kawadhi ywak mar weg magawa eni moko kuom weg magawa e boma ma Narok ywak kalure kod nengo mok kuon moseweyogi kod yuto matin e ohala mar uso chiemo ka moko bende yudo lal. Johala go osiewo piny owacho wi pek ma gineno kendo dwaro ni piny owacho ket kare singo mane oketi ne jopiny e kinde kampen. Jafeth Angatia wacho ni nong'iewo kilo 2 mar mogo e kind shillings 200 nyaka 210 moseduoko piny yuto mare. James Kariuki manigi magawa kod kar math lero ni nengo mar mogo osegoyo hande kama kwan jogo mane chiemo kapok okawo math bende odok piny. Sasa lakini isipokuwa vitu vimepanda bei iko juu sana. Maisha yamepanda nini sasa unga sasa ijarudi chini bado. Tunanunua 200 ama 210. Hakuna hata faida. Sasa customer tunapembeleza tu. Ukiongeza kabisa customer wanaepa. Sasa ni kujikaza tu, jikakamua. Ukipenda kwa beni serikali. Ndio nataka serikali ipunguze hii maneno ya unga hii. Rudi vile ilikuwa. Ndio biashara iwe mzuri. Lakini sasa biashara iko chini kabisa.